Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Amosini misawa kamora mora maintiere janeno mar Color TV kendo ageno ni odiochieng' mari makawuono ni dhi nyime yunendo makare. Asemolo kaendi mar miyo weche manyien kidienyendi mar diero odiochieng' mana bende kaka ne gimolo mesa mar kawo weche manyien bang' jowi moro mar Color TV kaendi. Nyinga en Tracy Ouma ka jaloko marwa en David Abila machiegni. Jaloso elo piny owacho migosi Isaac Mwaura odiochieng' makawuono ni endi okawo thuolo mare makende mar kwayo ne oganda jo Kenya hawi maber mag nyasi go mag Pasaka kendo bende kwayo jo Kenya mondo mi obed motang' e kinde duto bende koro gitiyo kanyendo kod apeyni e pacho kaendi e yoregi mag wuoth kinde endi mag Pasaka. Okwayo kanyo bende josiasa mathur kaendi ma bende osebedo ka pupni koni kod kocha mondo koyie to miker mathur kaendi migosi William Samuel Ruto thuolo makare moromo mar mondo mi otine oganda jo Kenya ka bende oyango kanyo ni Ruto osechwalo dongruoge makare ne oganda jo Kenya e thuolo matin mar higni 3. Fellow Kenyans, the government takes this opportunity to wish you a good Friday and happy Easter holidays. Please travel. Be careful on our roads. Enjoy the moments. Connect with family. We are very, very blessed because schools have now closed, so families are going to have a nice time. And always remain patriotic and nationalistic because we have only one country to serve. Thank you. Happy Easter holidays. There are some claims that some leaders have made, in some function, trying to insinuate that they are the only ones who can unite the country, and they really went at length to explain, how they themselves were better suited to lead the country. In fact, most of the leaders that we see who are castigating this regime that we saw when they were speaking in Kirinyaga are basically people who have been in government. And I think you can actually tell they are suffering from the nostalgia of government. But we want to say this and very clearly and categorically as a government. Let them give His Excellency President William Ruto the time to deliver on his promises to Kenyans. He has already done a lot. No other president has done as much within 3 years than him, considering where we took this country from, after the 2022 general elections. And so therefore it is very preposterous for them to make insinuations and innuendos. The truth of the matter is the president keeps his word. He is very committed. He has a way with the people, and that is why the whole country is resonating, with his programs. Ker mathur kaendi migosi William Samuel Ruto ne otimo limbe mare e kaunti ma Nyeri kama ne odhi od lamo endo mar Holy Oil Consecration Diocese ma yudore kanyo Odhaya. Kama bende kinde mane oloso gi oganda mawuok Nyeri ne oyango kanyo ni tudruok mare kod osiepa bende ne kinde kod oganda gioko mag jo Nyeri. Ok en mano endo ma bende ne ochakore odiochieng' endo manyoro. Ruto ne osingo mar timo limbe mare kaunti endo ma Nyeri kinde ka kinde mar timo limbe mare kaunti endo ma Nyeri kinde ka kinde mar neno kanyeko ni dongruok duto mane osechako time kaunti no ma Nyeri obiyo chopo kare e endo maber. Na umoja ni mapenzi ya Mungu. Na Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu wataitwa wana wa Mungu. Mimi nawauliza watu wa Nyeri, mnasema tuungane ama tutengane? Mnakubali tuunganishe taifa letu la Kenya? Niunganishe wa Kenya wote? Wangapi wanasema niunganishe wa Kenya wote? Nione kwa mkono. Hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Nitaunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya
ndio tuzime ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, Wakenya wote waungane, Mungu atatubariki, Kenya itasonga mbele na tutafaulu tukiwa sote pamoja. Nasikizeni nyinyi vijana. Mimi nataka niwaambie nyinyi vijana, sisi wote kama wazazi tunafanya bidii kwa watoto wetu, na hatutaki watoto wetu wapotee kwa mambo ya madawa ya kulevya na mambo ya pombe. Viongozi wa kanisa hapa, wazazi wanajuta, wako na matatizo na watoto wetu kwa sababu ya mambo ya madawa ya kulevya na maneno ya pombe. Na mimi nataka niwaeleze, katika taarifa yangu ya tarehe 1 mwaka huu Januari, niliwesema tunaweka mpango kamili, msikuwe na wasiwasi. Haya mambo ya pombe yatakoma katika taifa letu la Kenya. Hiyo maneno ya pombe, nimeamrisha watu wa NACADA, nimeongeza watu wa anti-narcotics unit. Tumekubaliana vile tutakabiliana na wale wanaleta madawa ya kulevya kuingiza taifa letu kutoka mataifa zingine, na wale wanaharibu vijana wetu kwa pombe haramu. Lakini bende no dhi nyime kanyo kod loso Ker William Samoei Ruto yango kanyo ni mopogore kod dwaro mare mar mondo mi koro oganda jo Kenya oriwre kanyakla mondo wuoth e dweche achiel. Yango kanyo ekoni obiro neno kanyo ekoni hotel ngalo manyimbe mar neno kanyo ni rowere ma pacho kaendi opogore kod tiyo kanyo kod yedhe go eko bende meroji. Ka yango kanyo ni weche go mag tiyo kod kuonga ka achiel kod yedhe mamoko ma meroji osemiyo oganda jo Kenya kata rowere ma pacho kaendi olala malich ma iwuoro. Na mimi nataka niwahakikishie, mnanisikia vizuri? Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nitarudi hapa kwa sababu niko na kazi kubwa ya kukamilisha hapa. Niko na kazi mingi. Bado niko na kazi ya barabara, niko na kazi hiyo ingine, niko na kazi hiyo ingine, na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi. Nego kanatiguo. Tutafanya namna hiyo. Ama mnasemaje? Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke ati William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana. Kwanza hakuna kiongozi wa Kenya hii ambaye ametembea hii Nyeri kuliko mimi. Wale wote ambao wanajifanya ati wanataka kushindana na mimi, hakuna hata mmoja. Hawajui kanisa iko wapi, hawajui barabara iko wapi, hawajui kazi ya wananchi iko wapi. They don't know. Watu ya kuongea barabarani, prorojo, propaganda, must go, sijui, kasongo, sijui. Hiyo nitapatana na hawa hapa mbele. Ama namna gani? Kila mtu atakuja hapa aseme mambo yake. Ama namna gani watu wa Nyeri? Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kidogo ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Haiwezekani hiyo. Watafute kazi nyingine ya kufanya, mimi niko hapa na tutakutana na hawa hapa. Nego kanatiguo. Nambo itakuwa namna hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri, na nitakuwa hapa tena na tena na tena mpaka Nyeri ibadilike na Kenya ibadilike.
Ekindeno bende Senator Mae County nendo Manyeri migosi Wahome Wamatangi ne okwedo okang' malich miwuoro lep makech mabende moko kuom josiasa mapacho kendi osebedo ka tiyo godo ka bende okwedo siasa magayanya kaachiel kod anjao ma osebedo ka pusore e dho josiasa mapacho kendi kinde ka kinde mabende gisebedo kanyo eko ka gibago romo mag siasa. Opoyo bende ker mapacho kendi migosi William Samuel Ruto kuom sechwalo chenro eko mag dongruoge makare ne oganda jo Kenya ahinya to e kaunti nendo Manyeri e kinde duto mabende osebedo kotimo limbe mag e kaunti noendo. We want to dignify our church. We want to do the right politics. Na tumesema ile siasa tunataka ni siasa ya maendeleo, ni siasa ya kazi. Tumesema siasa ya matusi hatutaki. Na ndiposa, Your Excellency, naomba nikushukuru sana. Every time you've come to this county, unawashanga umetuashia miradi. Mimi kazi yangu ya Excellency ni kufuatilia vile miradi inaendelea, and I want to report to you, kama hivyo Mama County amesema, vijana wa hapa Nyeri wakiongozwa na vijana wa hapa Mahiga wameshikana na wanataka sasa tuwasaidie kuendeleza biashara zao. Nimekuambia vile vile, Your Excellency, vijana wa pale Kieni wameshikana, wakulima wa vitunguu wanataka tuwasaidie kuweza kutengeneza cooperative ya vitunguu ndipoza waendelee. Na kama tunaweza patia watoto wetu, vijana wetu alternative, wawe na SACCOS, wafanye biashara kama hao vijana wa Mahiga ama hao wanakuza vitunguu pale Kieni, hiyo maneno ya pombe tutaimaliza. Ekindeno endo bende jaod bura ma Odhaya mano kanyo eko migosi Wambugu Wainaina okwedo malich mokalo weche bende osebedo ka liekore kuom oganda moko mayango kanyo eko ni gwenge ma Odhaya ok osebedo kod kit dongruok moro amora e kinde machien ma osekalo. E kinde mane loso Wambugu goyo kanyo kamano ne ker mapacho kendi amano migosi William Ruto kuom ne cholo masin mar thieth e kar thieth nendo ma Mwai Kibaki kendo nyaka gi sani niendi oyango kanyo eko ni chenro mag thieth dhi maber e kaunti nendo dhi maber e kar thieth nendo ma Mwai Kibaki. Your Excellency, hapa Odhaya tunafurahia maendeleo. Na juzi, mnakumbuka juzi nilisema wale watu wanakuja hapo kwa mitandao kusema Odhaya haijafanyika kazi. Odhaya tunaona maendeleo ile tumesaidiwa na His Excellency Dr. William Samuel Ruto. Hii hospitali yetu, Your Excellency, wakati tulisema mashini ikuje, mashini imekuja. Na watu wanatibiwa hapa sasa. Mwai Kibaki Hospital, mashini imekuja. Your Excellency, hii soko ile ulianza hapa, hiyo soko saa hii ni kuisha inaisha. The biggest market in Nyeri County inaisha hapa Odhaya. Your Excellency, ile barabara zilikuwa na shida hapa Odhaya. Tinga ziko huko kwa barabara ikiendelea. Kutoka Odhaya, kutoka Iriaini kwenda Mau Road, kutoka Shikadam kwenda huko Kairo. Hii barabara, Your Excellency, ile nilikwambia juzi, hii ya Kirangi kwenda Gatuturu, Kirangi kwenda Gatuturu, hiyo barabara uliniambia itaanzwa na next week. Wiki ijayo contractor ameniambia atakuwa hapo vile ulimwambia. Your Excellency, tunafurahi sana. Your Excellency, nikianza kutangaza project ile umetusaidia hapa Odhaya, nitatangaza mpaka jioni. Sababu tuko na KMTC, tuko na maji ya irrigation, tuko na affordable housing, tuko na market ine, na Your Excellency zote zinaendelea. Tuko na miradi ya stima, tumesaidiwa na PS wa stima hapa. Miradi kila every ward tuko na last mile inaendelea. Your Excellency, tuko na dropping ya stima hapa, na tulichukua tulipima hii manyumba yote watu wa Odhaya, hii dropping ya stima na inaendelea. Na tuliongea na PS wa stima, atakuja kulaunch hiyo mradi, na hivi karibuni within 3 weeks atakuja kulaunch hiyo mradi, watu wa Odhaya wapate mwangaza. Mimi nilisema nienda kutafuta maendeleo, na maendeleo niye inakuja hapa kwetu, na sisi tunatafuta maendeleo. Nyinyi mnataka siasa ama maendeleo? Mnataka maendeleo ama siasa? Tuendelee na maendeleo. Mnafurahia hii maendeleo tunapewa na rais wetu, tuendelee namna hiyo.
Ka wadhi nyime en kanyo ni e thuolo mar dweche 6 ama osekalo chien, ute twech ma pacho kae ndi so thuolo ji ma kwan gi nyalo romo kanyo 5,000. Amano endo en kaka yono endo mar neno kanyo ni giduoko chien dhungruok ma bende sebedo ka nitiere ute twech ma pacho kae ndi. Amano endo bende en kanyo kalore kod jagoro ma bende ochung' ne rieyo jogo eko ma bende ni ute twech ma pacho kae ndi, mano Salome Biko ma bende yango ni koro piny owacho geto mar gero ute ma kanyo 3,000 e ute twech ma pacho kae ndi duto mar neno ni girakore kanyo eko kod nok mag udi ma yudore kuonde go mag twech mantiere thur kae ndi. We have adopted a multi-sectoral approach using the National Council on Administration of Justice sector players, that is the judiciary, the DPP, the DCI, as well as ourselves, Kenya Prison Service and Probation and Aftercare, and we have done a lot of work in decongestion. Last year alone, through the Power of Mercy recommendations, His Excellency was able to help us decongest by releasing petty offenders to the tune of over 4,950, and that helped the numbers to come down. We are trying to adopt alternative justice system, ADR negotiations through probation and aftercare, and of course a lot of victim support, and that has been very instrumental in ensuring that we decongest progressively. One of the projects we have embarked on in the correctional services is crime prevention programs. Our probation and aftercare have been going out to schools, to colleges, to churches, to talk to the young people about the vagaries of crime, and that has been very instrumental in preventing crime from occurring. Oganda makoro bende heyo kanyo 1,000 mawuok ugwe mar kaunti no ma Turkana ne yudo konygi kuma gi chiemo ma bende koro geto konyogi e kinde ni endi mar nyasi ni endi mar Pasaka. Ma endi bende timore kalore kanyo endo kod monj ma kinde ka kinde ma bende oganda go eko mane ugwe ma piny Turkana osebedo kanyo kaneno monj ma keto kod mago eko oseweyo ka oganda go eko sema jamb gi duto ka koro nyaka gi kinde ni endi sundo piny owacho mondo koyie to timo chudo mapiyo piyo ne oganda go eko ma bende ne omonji kendo ne omachia e maggi. Tunashukuru sana kwa hii chakula ambayo jeshi la Nigeria ametuletea. Ukame ilikuja ikatumaliza, lakini kwa sababu jeshi ametuletea chakula, na hivi maisha yetu itakuwa yanaendelea vizuri, hatutakuwa na shida yoyote. Tunashukuru sana kwa mbele ya Mungu. Mungu aendelee na asidi kuongoza. Sababu ukame umekuwa hapa juzi, nimejua ukame ilikuwa katika eneo hizi za Kenya juzi, na juu ya hiyo tulivamiwa na majirani wetu, na kwa hii kambi hii watu unaona hapa mbuzi yao yote wenye wanategemea ilichukuliwa na wakokoto. Sasa ndio nimekuja kuwatafutia vile wataishi na kudumu kimaisha, kwa sababu saa hii ni stopgap measure. Tunakuja tu ni emergency, tunaomba wafadhili wengine wakuja wasaidie jamii ya hii eneo, especially hii corridor kutoka upande na Kulas, Lopi, Ukamusing, yote mpaka Katide, kwa sababu wamechukuliwa wanyama na serikali haijakuja kufanya kitu inaitwa compensation ama restocking. Iye na mondo miya kobi yo madundo janeno mar Kala TV tok dakika machuok anugo kendi mar dhi nyime kod miyo weche manyien mamoko ma bende pod angolo mesa kaendi mar kawo weche manyien. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School,
chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo wadhi nyime kama yudo kanyo ni jotelo mag duond buch siasa nendo mar UDA ama wuok e gwenge ko maka dwadhi nam chumbi no wuok oko kendo duond gi piny oganda ma wuok kono endo ka gikwayo gi mar mondo mikorogi gihikre mar siro ker ma pacho kaendi Migosi William Samoei Ruto lwedo yiero bende geto timo pacho kaendi higa mar 2020 to kod 7 kotene gi kanyo endo kod Salim Mvurya ma bende en kan jagoro e weche go mag tuke ka chel kod Isa Tami ma bende en jagoro mar UDA kod Hassan Omar giwacho kanyo koni ker ma pacho kaendi Migosi William Samoei Ruto osekelo kanyo dongruoge ma otiapre oganda jo Kenya kuom mano gikwayo oganda ko ma wuok kadwadhi nam chumbi mondo bi owuog oko karomgi mondo mi gisir ker William Samoei Ruto lwedo. Pigeni kura kwa wingi ili wale ambao wanaona kuwa Lamu UDA haina bao tuambie ole wao. Sisi hatutakuwa wenye kukosa nidhamu. Tuache mahali, tuache rais ambaye anatujali, twende kuangaishwa na watu ambao hawana sera. Kutoka dunia ya Kenya iumbwe, ndio tuko na wapinzani wenye roho mbaya, wapinzani wenye ubinafsi ambao hawana mpango wa wananchi. Na wakati Rais Ruto anafanyia kazi wananchi, wao wanataka kulete fitina, kulete mambo ambayo wananchi hawawezi kufaidika. Ndio mara ya kwanza kwa hii serikali kuwa na mawaziri wanakaa ndani ya cabinet, ndani ya maamuzi. Ndio mara ya kwanza tuko na deputy party leader. Hii serikali ni yetu, na hii Jamhuri ya Kenya haiwezi tawaliwa na viongozi ambao hawana sera. Hii Jamhuri ya Kenya haiwezi kuwa viongozi wale wanaopinga hawana la kuonyesha. Ama wana jambo la kuonyesha hapa Lamu? Kuna mradi wamefanya hapa Lamu? Kuna chochote wamefanya hapa Lamu? Na wale walikuwa kwa serikali wasiwadanganye. Kila mmoja anayezungumza alipatiwa mtihani wa kuwa kiongozi, lakini hakuna jambo walifanya hapa. Hii jamii yetu ndani ya pwani, ndani ya Northern Kenya, wakiwemo Waislamu, wakiwemo Waswahili, wakiwemo Mijikenda, wakiwemo jamii zote, kwa miaka 60 ziliwekwa nyuma na wale walioanzilisha hili taifa la Kenya. Lakini twawaambia pale tunapokwenda ni safari ya ukombozi, na UDA tunatangaza kwamba sisi hatutorudi tena nyuma, ni Ruto 2 term tukisukuma gurudumu mbele. Hichi chama cha yellow, cha mandano, ndio tumetangaza ndio chama rasmi cha pwani. Hatuwezi sisi tukawa chama chingine ambapo chama kinatawala Kenya. Migawo moro mok mar piny owacho chako chenro mar bero weche go mag pur e gwenge ma pacho kaendi mareno kanyo ni nok mar chiemo ok bi bedo e pacho kaendi e kinde mabiro nyime, mana kaka Justice Adoyo lero no report mare moyedwa bende ne ohiko.
Migaono ero ma ok mar piny owacho Make Me Smile Kenya makinde duto deo ngima nyithindo go eko manyiri e pacho kaendi kod gwenge eko maoko. Odiochieng' ma kawuono chako chenro moro mar deo ngima oganda e gwenge mopogore opogore ma bende giwuoke ka okang' mabiro neno ni giketo chiemo e mesa kanyakla kod e puothewa e pacho kaendi mangima. Kodiochieng' ma kawuono Make Me Smile Kenya ne olimo gweng' moro ni Angola e Kisumu East Sub County e Kisumu County kendo chiwo kwan go eko mag kothe mopogore opogore ne nyamrerwa go eko ma bende chiwo thieth e kind oganda. Migosi Simon Peter en jatayore tije Make Me Smile kono. Odiochieng' ma kawuono wariwo paro gi CHPs ma Kolwa East osebedo ka kony dhi mbele Kisumu County, to ne wayudo kwayo ni CHPs ok osebedo ka yudo kony madhi mbele gi. Koro ne en odiochieng' makende ma kawuono ne wago mbaka gi CHPs, wago mbaka maber kendo wamiyo gi kodhi, wariwo paro kendo wan gi geno ni kodhi ma wamiyo CHPs gi dhi keto gi role models e community ma gintie. Erokamano. Kabende Migosi Simon Peter koro ne oneno ni ber mondo ne gichiw sir maket kod maendi ne nyamrerwa go eko ka owacho ni kinde duto oganda paro ni gidago ngimano maber, kata kamano mano en mana leka. CHPs dhi through challenges mang'eny nikech e gwenge ji ong'eyo ni gin joma nigo to adiera to opogore. Ema omiyo ineno kata ka kony biro timanyo joma vulnerable to CHPs gi are not part of jok mimanyogi. Koro gima watimo kawuono ni en ranyisi ne jotelo mag migepe mopogore opogore mag sirkal kod maok sirkal mondo ging'i ni ngima mar CHP ben ngima dhano. Kabende maendi en tim mabende nopo malich mokalo kod achiel kuom nyamrerwa go eko mano Mikael Lilian Chacha. Godiochieng' ma kawuono ma Dr. Simon Peter elo Make Me Smile oneno ni ber mondo obi olimwa wago kode mbaka mondo uplift ngima marwa kaka community health promoters kalure kod kodhi momiyo wa kawuono. Elo CHPs duto ma Kolwa East, we are about 99. Agone gi erokamano bende kuom chopo mondo warom gi daktari mondo wayud gino madhi loko ngimawa in terms of food and economy. Kabende korka kore Mama Dorothy Olweny to gomane erokamano malich mokalo kowacho ni ne oseloko lo kendo oseko puothe, kata kamano gima nochwe puothe no ero koro ne pod chande. Mokwongo agone director erokamano kuom paro CHPs kech wan duto ne samoro waonge kodhi to onge ng'ama nyalo ng'eyo, ji oparo ga ni wawinjo maber. Agone erokamano kuom miwa kodhi, amor kendo ating'o kodhi adhi komo nikech ma certified seed ma samoro notamo CHP moro amora ng'iewo. On behalf of CHPs, wago erokamano ne Simon Peter kuom parowa. Wach mabende osir machiegni mokalo kod achiel kuom jochiw thieth e gwenge makono kendo nyamrerwa mano Migosi Jacob Ochieng'. Kaka an nyicha asepuro to kodhi nya ongego, mana aparo mana kaka dadhi nyiewo kodhi to pesa pod aongego. Koro ang'e ni kawuono puotha cha adhi kete oduma kendo mondo mi apur kaka jowetega puro. Ne director Simon Peter wagone erokamano kuom ero Kolwa East kech nochako kodwa chon pod en kodwa kendo parowa kaka CHPs kendo pod walemo ne omedo konyowa nikech kony to pok orumo. Koro wakwa kony Nyasaye mondo mi otelne omed konyowa. Kawuono to wamor kabisa kendo wadhi komo wate. Ne Kala TV koke gwenge gi Ekima Gangola East Kolwa, Kisumu East Sub County, Kisumu County and Justice Adoyo. Gile pod noendo mabende okel kanyo kod Justice Adoyo bende makela giko mar miyo weche manyien e yo mar adimba kidienyendi mar diero odiochieng'. Asingo mar bedo kodi komolo kanyo sa 10 midhiambo kama bende abiro miyo weche manyien e yo machuok ka kidienyendi mar podho chieng'. Para bende ni wang' jowi mari mar Kala TV kwayo ni hawi maber e kinde niendi mag nyasi go mag Pasaka. Weche manyien gi nikelo ni kodane Tracy Ouma, kajaloko marwa en David Abila. Oriti masani.